Mondi yudu wenda mara nyasema jani beka kasikiza tune D*860* 416#. Parni ya Ramogi TV audio tumbe vito. Viusasa brings you Ahadi. Oh, Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Payare nyakora moge joan keno machino kiny makawuone chenro mar piny kon bako romo odiochieng' makawuono mar tarik 23 dwe mar auchiel higa mar 2025. Nyakora moge joan higa rumo kendo osudo ng'wech ahinya kamoro amora ma intiere arwaki mondo ibed koda kae nyaka giko mar chenro
kama iko ni chenro ma yalacha ahinya kirango chal mar piny Kenya gik mathoth mosebedo katimore kiny makawoni chenro piny bende yudo thuolo mag twak e weche mago mag jomatindo ahinya mantiere ka gin joma dongo mago weche mag adhula bang' ka wasekelo weche manyien kod gazet ma kawuono bende gimomipe kar ka ondike kar ka nyakoro Moge Jwang e gazet mar The Standard gidho liech ni betrayers of Gen Z wacho ni gin self-serving. Oket picha kae mag ji adek nyakoro Moge Jwang en picha mokwongo mano mara ogai mar ODM Raila Odinga. Nitie picha moro bende kae mara jal mane nitiere ng'anyo malich ahinya Kasmuel Mako Ure manyaka sani nitie piny Amerika. Nitiere picha mar od bura bende mantiere kar kae. Raila Odinga ondik kar kanyo gino manowacho ni ok wanyal wang'o piny mondo mi wane yud lokruok twak ema nyaka bedi. Mano kod mathoth nitie gazet mar The Standard. Katoke mar gazet mar The Standard kae to nitiere ji mabende koro mi ting' mano mar bedo kata jotelo e league ma pacho kae. Gisani nyakoro Moge Jwang joloch Kenya Police FC bende obedo joloch mano mar league ma pacho ka. Okombe omiyo gi kanyo kod Raila Odinga. Nitiere Masengeli ma jalopo gai mar obila ma bende ochung'ne APS ntiere kanyo. Captain mano mara nya police bende koro ting'o kombe mano David Ochieng Cheche mano dichi manyoro ka gintiere Lizzy Sports Complex. Jatend migawo mar arita bende nitiere kar kanyo Kipchumba Murkomen. Odhi bedo ka gi thuolo mar range nyakoro Moge Jwang achiel kachiel mondo mi warange kaka chenro gi bende medo sudo. E gazet mar Daily Nation nyakoro Moge Jwang ondik kar kae ni kar jot ma jatend piny Kenya kendo yudo budget kata omenda moket ne tenge maromo milion 890 mar dose kata mar medo bere. Pok obedo maber kosa nang'o madiponi timre kae madiponi omenda mathoth bende donje. Wabedo ka kod thuolo mag rango nyakoro Moge Jwang ni gin to gin gik mage mantiere kachiel koda ka ng'anyo mano mag jomatindo mago mag Gen Z ma bende omipe kar kae ka omipe ke ite mar 2, 3, 4 kod mar 5 ang'warange ka nitie ka kod Eric Okeyo Kizito. Omibedo koda kanya kiko mar chenro indiko na kiko na mathoth bende ma intiere go kar kanyo ni mar koro mosachiel ang'warango weche gi mag tuke mano sachiel nyaka sa 2 ang'wakoni kani to league koro kosedhi tiende nang'o peki miyo mane. FKF Cup biro weekend mabiro. Gor Mahia dhi bedo ka kae mondo mi yudo tiko mar dhi tugo Champions League mar Africa kata CAF. Odhi bedo kae ka wang'e mago kod mathoth e nonro mag weche mag tuke sa 2 nyaka sa 4 chenro mar kaka wanene Ramogi Radio kod kachiel koda ka Ramogi TV. Kae to bang'e wayudo thuolo mano mar donjo mbaka romo. Kawuono warango kaka onego ti kata kaka inyalo riti data mari. Nyakoro Moge Jwang manya bero nonro mari ma ichoko. Bingeni samoro ka intie ka wacho weche mag data privacy iwinjo gi gawinja. Idonje dala moro tikone ne ndik nyingi gate. Bugno dhiga kanye. Idhi magawa moro town indiko nyingi. Indiko nonro mari ID. Indiko nambani mar simu. Kae to juma achiel bang' mano bugno kopong' iterega kure. To nego rit nonro no e yo machal nade. Ko jok moko bende nyiewo giga nikech bang' mano inya yudo message moro mag go punda samoro ken mari mane ndikori iwuon to jok yudo namba ni kure inya donjo negi nade. Tere kaka wanya rito nonro marwa bende kata kaka watiyo kod mbui kata kaka watiyo kod computers wa e yo makare. Mano twak madhi bedo go kaka kod jalony weche mag arita e mbui John Opiyo sa 4 nyakorom sa 5 mar okinyi ma kawuono kato bang'e ang'watieko chenro mbako romo gi kanyo. Dik na sanya giko mar chenro SMS lano yawe na rede ka uchelo nono e mbui marwa mar Facebook yudo gi nying mar Ramogi TV. E mbui mar Facebook bende yudo gi nying mar Clever Solo. Charo kni machiegni chenro mar piny mokwongo wachako kod weche manyien kama githund weche. Mbia mama, hata kama uko na wagonjwa, nitakujengea nyumba. Utaishi kwa nyumba yako. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Hawa viongozi
ndio wanaenda wanaonga maaskari, wanatuma wakuje watutishie, wanatupiga marisasi kwa nchi yetu. Watimo gimiluongo ni targeted arrest. Wang'iyo ni ng'ane e chat yo gi piwa to wadhire to wagoye fine maduong'. Fine migoyo ji ka maximum en 100,000. Machiegni nyakoro mo jonge weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu ka nyakoro mo kew nyaka sango alwakni machiegni. Riwruok kanise ma pacho kae odiochieng' manyoro nobago alama kende ne anyuola mag rowere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mahiga mokalo. Kaka Cynthia Onyango miyo maler, anyuola manowito jogegi e kinde no oywago jwengo magi wacho ne ojwangi godo kod sirkal maonge ratiro mora mora magiseyudo ka jodolo to nyiso oganda mondo mi omed kwedo gigo ma ok ni kare. E kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi, Brian Ezra Odhiambo, Kevin Mwawasi, Eric Kayoni Shieni, Kevin Ochieng. alam makende obagi mar paro rowere mag Gen Z manowito ngimagi kod jo Kenya manoyudo hinyruok kod lal e kinde ng'anyono manoweyo piny Kenya ya kik yore mar ywago ratiro kod dwaro mar telo makare. E kinde ni ema jonyuol manowito jogi notimo rapar mar nyithindgi manowito ngimagi e kinde no manyaka sani pod leko yudo ratiro. Mtaishi maisha mzuri hata nyinyi. Na hii ugonjwa itadumu, mtapona. Juu mimi hapa Kennedy nitakuwa pilot. Aliniambia mama, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba. Utaishi kwa nyumba yako. Bende gichiwo ywak ni jotelo mapacho ka manosingo miyo gisir poko sechopo singo magi ka bende giywak ni kata jotelo machiegni kodgi bende poko sechopo machiegni mar kuyo kodgi kata konyo gi yudo ratiro mag wedegi. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kuongelesha mama. Nikashika simu akaongea akaniambia mama Kennedy habari yako. Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa nimesikia na nimeona na nitakuita. Tukae chini tuongee na nimekisua haki ya huyo mtoto imepatikana na nitakufanyia vile mimi nasafanyiwa kama msasi. Jodolo makanisa manoyudo thuolo mar chwalo chiem chuny Uganda bende okwayo jotelo makanisa kod mago mag siasa mondo nyakwe pachoka kendo medwuoyo e gigo ma ok dhi makare pachoka ka bende gikonyo e manyo ratiro ne Uganda manoyudo midhiero e kinde ng'anyo mar dwaro telo makare. Allow me to say this to the people of God. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king. Help us to be humble enough to say we were wrong. Help us to be bold enough to rebuild with truth and grace. May the Gen Z we misunderstood find a home again in your house, not as guests, but as co-builders of your kingdom. Eotegi, jotelo mag siasa kotelegi kodogai machon mar doho mamalo David Maraga, okwayo jatend piny William Ruto, mondo ket maino mare chiwarita mowinjore ne jopiny Kenya, kendo kik we jonjore donjre ng'anyo mamuol mar oganda, mabang'e kelo nok mar arita kod kethruok mar mwandu. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. Alamni, otim kodong dalwade kende to rowere mag Gen Z bago ng'anyo mar rapar
ne jogo manowito ngimagi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo e kinde kwedo paro mar chik mar omenda kendo kaka okang' mar sundo ratiro ne jogo duto mangimagi nong'adore machuok. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jodolo e boma bul margi mar NCCK okwayo piny owacho kod duol mano mar IPOA mondo tim nonro kendo neno ni joma ne owito jogi kod mane oyudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo oyudo ratiro margi. Ka giloso kanisa mar CCA ma Kisumu, jodologo okoni dwaro nitiere mondo mi obi oti kaluwore kod chik ka rowere bende kik nyis wang' teko. Lilian Abeta, miyo mathoth. E karalam masisi e Kisumu, riwruog jodolo e pachoka NCCK kawuono omedo kwayo kwe kuom jopiny ahinya to rowere mag Gen Z machano ng'anyo tarik 25 mar rapar mag jogo manonegi higa mokalo. Ka gijiwo obila mondo oluw chik kendo kik ti gi teko mathoth kuom jopiny. Clement Otieno, ma en jakom mar NCCK, okwayo sirikal gi migawo mar IPOA mondo otim nonro matut kendo ji duto mane oyudo masira kowuok kuom obila oyudo ratiro margi. Wadwa kwayo ni nitiere migepe monego bed ni neno ni ng'ato ka ng'ato luwo sheria gi chik moketi. To jok machalo IPOA, jok machalo DCI, jok machalo migepe gi te, wakwayo gi ni mondo gi amalo mondo giwe bedo kagima gionge, kagima gisekethore. Gi amalo mondo giluw chik ma onge ng'ami weyo, nikech ka onge kiwe jomoko to gino bro dhia mbele, nikech jomoko bro neno ni ng'ane nyocho timo kama onge gimotimne. Emomiyo wadwa wacho ni IPOA ni tich magitiyo sani ka giluwo polise manyocho nego jowa adharani kwa neno bernwa, kendo wakwayo ni mano mondo dhi mbele. Kata kamano, omedo kwayo Gen Z machano dhi e ng'anyo mondo oket kwe e kindgi ma ok giketho mwandu jopiny. Wadwaro ni mondo hala gi ngima jopiny, gi ngima jo-Kenya mondo rit maber, nikech mane tich sirikal. Sirikal mok nyal rito ngima wago handniwa, ok owinjore mondo bed e loch kata matin. Wakwayo ni mondo wadhi mbele gi wuoyo kaka jo-Kenya, jo-sirikal, opposition gi jopiny. Wadhi mbele gi wuoyo mondo walos weche mag arita kwe kendo wakel winjruok maber gi haki mar ng'ato ka ng'ato kendo kaluwore kod weche mag yuto manie pinywa ka. Gijiwo Gen Z mondo kik tim timbe madimi obila ti kod teko mang'eny. Kendo ojiwo ni kata obedo ni gin gi ratiro mar dhi e ng'anyo to onego obed mano mamuol. Akwayo mana ni maandamano kutako betie to bed mar kwe ma ok ketho mwandu, ok goji gi kite, ok yanyi ji, ok dhaw, ok monji ji, ok turu duke, ok ketho gik moko. Habakkuk Onyango, ma bende en jadolo mosedhi yweyo ne tich, okwayo sirikal kod migawo mar IPOA mondo oket adiera e lela ma ok odewo ng'ata ng'ata. Kojiwo ni madhi kelo kwe e kind jopiny. Gima duong' ma thago jo-Kenya kata ma thago jo-Gen Z kata ma thago joma pod complain ni ok gine ka joma timo investigation ok one ka gin serious. Koro mano ok onego bedie upendeleo moro kata gine moro. Mano wang'iyo ni kaber to an kaka kanisa onego sirikal onego ti ma onge upendeleo, manyalo miyo raia bende tosheka kabisa, bende winj maber na diera sirikal is serious. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Kamachielo en ni jagoro mugirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo okwayo kanise kod jodolo mondo mi okonye chiwo puonj ne rowere matindo pacho kae mondo mi gibed joma obidhore e kind oganda. Dr. Omolo mane oloso kanyo ne okone kanise mondo mi giyie gichiw puonj ne rowere matindo kendo ginyis gi yore maber ma ginyalo luwo manyalo miyo gidongo ei Kristo, mano ma ok gikier kata bayo ka gidonjo e timbe moko mago manyalo rocho ngimagi. Ka oloso e nyasi mar dhialo higa kata higni 100 nyaka ne chaki hospital mano mar Kindu
Adventist Hospital e kar chung'od bura mano ma Karachuonyo okoni kanise poko temo moromo e chiwo puonj ne rowere mondo mi gibed joma beyo ka omedo jiwo kanise mondo oket maino margi e chiwo puonj ne oganda matindo. Jaod bura ma Oriri Mak Nyamita to ne okone rowere mag Gen Z mondo mi obed joma kare e kind oganda ka ojiwogi mondo ginya kwe kata mana e ng'anyo ma ochan tarik 25. Continue to bring our young ones closer to the Lord. We must continue to teach them the Adventist way of life so that they are respectful, they are responsible, and they are people who can listen, particularly when elders or people who are older than them speak. The Gen Zs of this nation, I want to urge you, make your voice heard. Please make your voice heard in the loudest way, but it doesn't have to be violent. Make your voice heard in the loudest way you can, but you don't have to be negatively influenced to interfere with other people whose voices also needs to be heard. It is now upon us to see how can we nurture the vision that they had to become great, and so that the future, our future generation, may also enjoy that same sweat. Kama chalo ne kanisa jokopere koro jiwo josiasa mondo miyo chik itgi ne ywak ma ichwalo gi rowere magayo masiche mago makidek bedo e thuolo mabiro. Magi ne giwacho kane kama chielo bende ne gijiwo rowere mondo miyo chwal ng'ur magin godo e yor kwe maonge rocho ratiro mano mar chik. Jofwambo marwa Joja Oko nigi ler mathoth. En alam ma Jumapil mane obagi e kanisa St. Catherine Siena e Kitisiru, Nairobi. Kai, Archbishop Philip Anyolo ma Nairobi mane otelone alamno ne ojiwo oganda jo Kristo duto mondo mi olem ne piny Kenya to chutho e kindeni ma oganda mathoth medo wito ngimagi kaluwore gi tungni mantiere. Ask you to pray for our country, to pray for peace, and to pray also for that sense of appreciation of human life. The dignity of human life is very important. In the course of this week, many things are going to happen, but also to be mindful even about our language. Let our language be that one that will build a nation, that will build a church, that will build a family. To e kaunti ma Mombasa, kanisa jokopere ma Konsolata e Likoni ne obago nyasi moyiedhi mar hingo higni 50 nyaka ne kanisa no chakre. Kai, jadolo George Mondi mane otelone nyasi no ne ojiwo josiasa duto mondo miyo ikre mar chiko itgi e ng'ur mar rowere chwalo. Ni josiasa ni nyaka wabed gi yo kendo gi paro matut kaka wakonyo jende nikech waloso chandruok mabiro. Onya bedo sani tungni matindo tindo, but en gima biro bet maduong' chieng' moro kaka wakawo thuolo matimo nonro mondo wang'e en ang'o minyatim ni rawere mondo ginwang' gibende yo mar kwe mar chunygi. Moko kuom jogo mane oyuore nyasi no ne bende onyiso mor margi. Ne wa celebrate Golden Jubilee. Koro en wach maber ahinya nikech the church is playing a very big role kuom kelo ji kamoro achiel. Nyasi machal kama biro timore kendo seche moko sofa man ka indi biro bedo ka onge, lakini watu waseneno teko mar Nyasaye momiyo watime. Mar ariyo waneno dongruok mang'eny mosetimore kanisa ni higni 50 osekadhogo. Kanisa osebedo ka rieny, wan gi kar thieth maber. Koro openjo ka koro an kawuono a celebrate giga 36 higni 50 mabiro bedo kan kanye. Dongruok ma kanisa higni 50 omiyo koro wanyalo neno ni nitiere imani. Roho donjo kuom nyithindo, roho donjo kuomwa, roho donjo kuom ji tetete man kanachiel kae. Kabinde gijiwo rowere mondo miyo tange josiasa masani owuok oko mar tiyo kodgi. Siasa osechakre koni gi koni, taneno ka rowere itiyo kodgi e yo marach. Koro nakwayogi kaka
achiel kuomgi ni kik wayie ni josiasa gi ti kodwa marach. Gibed gi horuok seche ma gichwalo pachgi e yore mopogore opogore, kata ka gikwedo sirikal, gikwedo yo mowinjore, to ma long'o zaidi ging'e wach Nyasaye, nikech ka ging'e wach Nyasaye to moko gibotimo e yor bolruok. Tijego ma gimiwa, seche ma gimiwa rungego ka gin 1,000, rungego ne beni gichiwo tije 1,000, an gadier ne dak ineno ji kati ndara joma negrel. Ma seche moterwa ndara, wan minegowa. Peyo mar lweny, walalo ngima, waketho gik moko, to ok gidhi kare. Koro mara en ni wang'e adier no jende ni matek, tije onge, ngima iye tek, but maduong' moloyo onge lweny minyalo loso gi lweny. Kwe makelo gik moko duto. Omiyo nyaka winjwa, we must be heard, that is right, but again, ok en marachune. George Aoko, Ramogi TV. Eniga chiel kod ndalo ariyo kono donyo ndalo mar adek nyaka ne ng'anyo mokwongo mag rowere ma jenzi timre pacho kae higa mokalo. Ng'anyo mane magene omake Rex Kanyike Masai e chuny boma ma Nairobi. Anyuola Rex Masai pod rito ratiro mar nyathigi Rex Masai masani ni bolo. E kinde mado to pod dhi nyime kod kolo neno kuom achije. Walter Nyambaga miyo wachal mar dingni mano mar manyo ratiro ne Rex Masai e kinde ma iparo adhonde mag ng'anyo ma higa 2024. Chieng' tich ang'wen tarik 20 dwe mar auchiel higa mar 2024 e kinde mane piny otwere kachiel kuom yawuoyi mane onyiedhore oko mar ng'anyo moting'o Rex Kanyike Masai. E ng'anyono e mane lisasi ma koch ne omuomo kendo kwedo bam Rex korka chich wuowi mane jahigni 29 ne oruombore piny karembe goyo kalakala e kendo bubni e lo ka boma umetni kod tule kind oganda kod obila. Obila ne diro iro malongo wang' e kinde ma kony mar Rex mare ne medo bedo matek ahinya. E dalagi, familia ne rito wuodgi ni dhi duogo odhiambo mondo giyud chiemb ang'ich welo kaka pile e mesa. Nikapokea simu, as usual tulikuwa tuna joke. Already alikuwa amenipromise atakuja na kuwa amekuja. Nikamwambia, sema muongo. Ile sauti nilisikia the other side, mam si Rex, ni mimi George. Shida ni ati ni Rex. Rex amefanya nini? Tulikuwa tumetoka job, tukapitia town, Rex ameshutiwa. Jomachiel motelo ne mano Rex Masai ne timo ekruok mar chako ngima. Rex ne wuok dhi e pinje mag Ingereza e kama ne oyude tich mane dhi loko ngima familia ge. Alikuwa toka ende UK July last year. Hakufikisha hiyo July na alikuwa na ndoto mzuri sana. Otieno mane tho luchore molal kod ngimane. Min mare ne ondonyo ng'wech nyaka osiptal e kata kamano noyudo ka wuode chunye oseya. Nikaangalia Bliss nikaipata, nikaenda straight kwa reception. Nikauliza kunaweza kuwa na mtu ameshutiwa na ameaga kwa hiyo hospitali. Walinipatia ID. Nikaangalia nikapata ni yake. Nikamwambia nataka kumuona. Nikaingia, sijui pale nguvu utoka. Nikaingia nikampata kwa floor. Min mare wacho ni kapod chunye ne goyo machiemo mar tero wuode kar kano ringre, nofwenyo ni risasi ne pod omoko e bam Rex Masai. Kata kamano ne ofwenyo ni tem pande ne weche moko. Lipot moko noyango ni obila ne dwaro ni mondo gitim dong kod ringre Rex Masai kendo tere kan kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Min wacho ni kane oduogo kinyne to noyudo kane osegol risasino e kendo nonro ne ochakore gi kanyo. Kitu kidunga nguo, kuna that kahol, kalikuwa kahol kadogo. So, kumregesha ile position yake, nikaona ka sharp object. So, nilikuwa zile za sumtoi kitu, maybe anaweza rudi. Unajua mtu jipatia hopes, hata kaa kuna. Owacho ni nochak ruch neno mochuno maonge duoko kata matin. Alafu wanatufukuza tie, hamfai kukamochari kujeni saa 2. So, akili tukajua, sisi tumeona risasi, already nimeipiga picha kwa simu yangu, tutaipata. Wakarudi wakatoa ile risasi. Gisani en igachiel, Karumbi kod Ong'weng'o okwako manyo ratiro mar Rex Masai
kado dhi nyime kod kola diera ewi tho mar Rex Masai. Joneno bura osegolo neno ka obila Isaiah Murungiri ma itudo kod nek mar Rex Masai ne ondiko dhoge dwe mar 2 mar igani kano tamore wachno moumoye piny. Tich abich mokalo, nyasi mar rapar mar Rex Masai ne otime dalagi kage paro wuodgi e kaunti ma Machakos. Nondo mar doho to pod dhi nyime ka familia mar Rex Masai dwaro ratiro. Amount of compensation naweza nirudishia mtoto. Ile dream alikuwa nayo hawatanifanyia. Mimi niamke. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora mag jong mane makelo giko mag weche manyien kendo giko mag sigana mopogore opogore makelo ne kanya dhonde mag ng'anyo maiga mokalo mar 2024 agonero kono kobedo kora karka otomodo karka ma ko Charles Okode kantie Nyalenda Kilo Junction ane rupiny akwayo chang mapeyo mane mesha kwara mano eke ongwano kantie Russia Hospital Kisumu Nyasaye mondo mi ochang Meshak wara kendo ochang mapeyo e kinjo mamoko bende maneno chenro kinyo makaona gunero kamana nyaduka kod gazet nyinga Cleophas Oluoch de Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango Rich Masani. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV en od jower duto. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV.
En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kick by. Nyakora mogi juang machini chenro mar piny dhi nyime karka wan ka nonro mar gazet weche thoth nyama dango karka adhibedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch gisumo kanyakwar mokeo nyaka chisango antiere ka korere kokeo Kizito mondo banon gazet makauno mar Daily Nation kod mar The Standard. Kizito yawre kino machiegni oyawra nya Cleophas achio makar kendo dokero kamano Nyasaye momiya kinde masani. Cleophas wacho ni ojana eniro obiro kendo kadho koro mane wacho ni ng'ato kik bi ywaga ng'e ni to notiyo kod ojana mare machal nade. Ng'ato bro ywago ni dina tim kinda, dina bedo kaka jalendo Cleophas Oluoch, dina tim kinda, dina bedo japur mar auma, kata dina bedo okil malich enye pacho kae. Koro ng'ato tiya kod ojana mare maber, mdo bang'e be wach nang'o an abedo jana to natiyo go kama, itino jana tiyo kod mari nade. Nikech giela seche Cleophas bende koro weche mag ojende, weche mag rowere ema koro wawuoyo ahinya kalure kod ni giloko kit ng'anye pacho kae kochakre higa mokalo nyaka koro kinde ma wantiere ni. Aya, nyakoro mjoe kinde mamago timre. Gazet mara Daily Nation ondiko sigana mopogore ka kod mar The Standard to giketne mar giloso weche mang'anyo giduto kama ntiere karka nyakoro mogo jong waranga ne thuolo mar neno ite mokwongo mar gazet ma Daily Nation mane kama ntiere karka kar jot majatan piny Kenya pod imedo kongi. Wacha Kanye State House gets another 890 million for innovations. Kajo majatan piny Kenya oyudo omenda maromo kendo milion 890. Kizito sigano chiwe eite mara aberio. Madong ot ma en omenda magero ot machielo. Koro ma imitiyo go de Kongo. Iwacho nyaka sani osebedi kanya keche munde refurbishment weche maga timori roofing mare kata tado manyien miketone kachel koda kaneno ni oduse koro iwacho ni ero mae odhi bedo ka iloke mano mobedo permanent construction zone mano kama odhi bedo kanyo ka entiere arene jatend piny Kenya donje APC higa mar 2020 koda ariyo ng'eno mi peke ite mar abiriyo wanyano ne mana sani kosudo. Cleophas mana kake wacho ni kar jot mar jatend piny Kenya owacho yudo kendo omenda maromo milion 890 ne Kongo. Ma wacho ni en bur soko kata bugo mar omenda. Ma wacho ni Cleophas kidhi kar jot mar jatend piny Kenya iyudo kantie lum mopidh manyasi, lum madongo makare, chiel moluoro kar jot mar jatend piny Kenya omiya arita makare. Mane wacho ni ng'ot od telo, ot maduong' pacho kae. Mana kama jatend piny Kenya masani William Ruto yudore kendo odno koro wacho ni osebedo kitimo ne Kongo kinde duto mano kochakre nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje e telo kanyo Cleophas mono higa 2022 kano donje apis kanyo
Cleophas nwaneno kanyo kanotimne kongo mawiyot noloki kata tado noloki nen tado manitie kod tiles kanyo koro sani oneno ma flat kanyo Cleophas kendo waneno ko wire rangi kanyo marachar ahinya. Koro gilak sechegi kendo Cleophas waneno ka koro wachi ni oket nomenda maromo $890 ne Kongo. Motelo kanyo Cleophas e budget ma balang mariga 2024-2025 kanyo migao mar omenda nowito oko omenda manidwaro maneromo $1.5 ne Kongo mar kar jot ma jatend piny Kenya. To kata kamano koro wach ni oduogo e budget masani mar 2025-2026 ma koro ket na omenda maromo $894 kanyo ne Kongo Cleophas. Mabende kineno kanyo ineno ka oket omenda mopogre mano kineno kar jot mar jatend piny Kenya matin mano ma Eldoret oket ne omenda maromo $60,000,000 kar jot mar jatend piny Kenya matin Masagana mano oket ne $15,000,000 kanyo ma Mombasa oket ne $42.5 kama Nakuru omi $20.5 moko kanyo kotingo ma Kisumu omi $24 ma Kakamega $25 ma Kisii $12.5 kod wechego makoro wacho ni loso kata kar kongo nyamburko mar ka jot mar piny Kenya mi milion kanyo 10. Koro Cleophas wacho ni kar jot ma jatend piny Kenya maduong' mano mantie Nairobi kae koro mi omenda kanyo modhuro mosebedo ga kikonge duto. Makoro wach miwacho kanyo Cleophas en nang'o? Kar jot mar jatend piny Kenya en kanyo molo kar mjengo, kar gedo, maseche duto en gedo mosiko. Chakre William Ruto ne donje odno en kongo makage kacha. Itimo ma, tiloko tado, tiloko ang'o, ma usiko. Iwacho ni mano koro kao pesa mathoth kuom jopiny osuru margi e kinde ma bende wacho ni ngima ni malo kendo jopiny nok kod pesa kanyo Koro wacho nang'o? Gigo mochuno dako ket mbele kaka koro mar kongo kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto oket mbele ni Cleophas. Mach mabende koro tend migao mar omenda siro kanyo kawacho nang'o? Kar jot mar jatend piny Kenya nyaka rita omenda makar ni eko ochop tije mar katiba e yo makare. Mano koka koro jatend migao mar omenda ne siro wach makamano Cleophas. Koro en mana gedo mosiko matimre kar jot mar jatend piny Kenya Cleophas kata kikadho kanyo sani bathe tibro neno rawere kadonjo kanyo ka gidhi tich. Itiyo ma en tich mosiko kanyo. Koro en kongo, en gedo, ibere, itimo weche mopogre mag gedo iye kanyo Cleophas. Kamano nyakoro mo joma no sigana mo mpe kendo entiere ite maraviro kendo thuolo some kendo ange kanyo sigana mondo kanyo kod jalko ma Daily Nation Daniel Ogeta mano mantiere kar kanyo ngedi nyakoro mo jonge weche maganyo mabendo mipe kar ka ite marariyo nyaka ite marabich wadonjie kanyo mondo mi warange ni mare ni mentiere kar ka ngeni ite marariyo ntie sigana mabende sani wacho ni ero gin tribeless and bold iwacho ni gin jok matindo madwaro lokruok e pacho kae kanyaka sani ere kaka onego bed ni rito gi kinde ma gintiere ng'anyo. Iwacho ni nyaka sani joma tindo osebedo kanyo ka igolo ng'eto mopogore e doho to bende osebedo kanyo ka gin moko mosebed ka iluwo. Ng'eni sigana maduong' ng'anyo morango odiochieng' ma kawuono ng'anyo manochako higa mokalo mana yor mbui. Iwacho ni ng'ur manochako mana yor mbui mobedo wuok ma oganda wuok godo oko gino ma ginene mbui golo kendo gidonjo achiel kachiel nyaka e bombe mago mapacho ka ne mano kwako Nairobi, Kisumu, Mombasa, alwora mopogore tinende wano mana ng'anyo matimore Kisumu, matimore Nairobi, matimore Mombasa. Nde gik moko mantiere kar kae ka iwacho ni moko gin loch kata gains gik ma jopiny oseyudo. Odhi ane ite mar ariyo ng'eni mane ite mar adek mano ka mantiere kanyo gains from court interventions mano mantiere kar kanyo achiel kachiel ma wabedo kae ka waluwo ka warango nige mano ka entiere kanyo. Wacho ni moko kuom gigo ma do osewuok oko mowacho ni magi to gin gimba kae monego bed ni rango entiere piny kar kata mondo ni highlights. Wacho ni moko kuom gigi gin magi. Wacho ni doho nobedo ka thuolo mano mar wacho ni oganda moro amora nigi thuolo kata ratiro mare mar ng'anyo. Obila ok oyienegi tiyo kod teko mang'eny kinde ma jong'anyo dhi nyime. IPOA bende ni mana gi mandate
kata ting' margi maduong' ahinya mar timo nonro ka obila odhi ataro mar chik. Obila bende onego bed ni nitiere kod name tags mano ma nyiso ni gito gin ng'a, kendo ok onego bed ni girwako mask kata buog rombe kaachiel kod repraia kamano. Obila bende kata jatend obila ibiro bedo kanyo ka ene moduoko penjo ka dipo ni jok manie buoye odhi ataro mar chik. Seyo duto koro brodhi ne mana jatend obila no mantiere kanyo kaachiel koda ka compensation kata gigo ma ibo chul ka kinde ma obila ogoyo jong'anyo weche thoth mantiere kar kae. To mage moko kuom kaka irito jong'anyo e pacho kata ng'eto mosewuok e doho. Cleophas wacho ni en kinde manyien mawacho ka ne duoko mar ng'anyo mar mbui bende pok oyangre ahinya. To kata kamano nitiere gik ma koro ng'ere kanyo ni mbui koro en gino maduong' e tuk siasa kata paw siasa kae. Cleophas ma iwacho nang'o rowere ma koro sani okawo ng'anyo ma tayo ni wacho ni gin kwethno maonge dhot ma giwuoke, gionge kod sura, giwacho ni gionge kod jotelo, kendo gin koro giwuok mar mondo mi gimany ratiro. Wacho ni en kidieny masani mag rowere moloko sura mar ng'anyo. Gima nochakre kaka jur kata ng'ur e mbui e wi paro mar chik mar omenda mar 2024-2025 nobiro Cleophas momuoch mobedo ng'anyo mapek e pacho kae manoketo tend Kenya Kwanza tesre. Iwacho kanyo ni dwe mar 6 tarik 25 2024 kidieny manyasani mar rowere kanomanore kod simbe kata ong'we yamo kanyo Cleophas bandera ka giywago ratiro margi ne omonjo ranga bunge makanyo bende makoro nokelo luokruok mapek ahinya manomiyo kata jatend piny Kenya William Ruto nokoketo koke e paro mar chik mar omenda. Koro rowere bende nitie nyadende moro kanyo Cleophas manokwayo kata ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ni koro ywe gini koro wan mwakao wadwa keto piny wacho tesre kamano e. Koro Cleophas wacho ni rowere gi oseloko ng'anyo, gikelo sura manyien mar ng'anyo mopogre kaka ng'anyo ne timo chon. Ng'anyo machon ne en ng'anyo no mani wacho nang'o ni chano kendo ni luongo kod jo siasa. To koro gilak seche gi wacho ni rowere ema luonge kano chakre mana matin tin e mbui motere makro bedo kaka entie wanene sani ni Cleophas. Mabende iwacho nang'o ng'anyo machon Cleophas gin ng'anyo go bende mane losre kuonde tiegruok mar mbalariany. Ji ne bete kona kamoro to wacho kata poro paro kon gi kon te nyatim nade seche ma weche obedo matek e pacho. Mido kaka jogo manosomo chon e mbalariany James Rengo gi kod josiasa mopogre ne loso ng'anyo mar keto piny wacho tesre mana kuonde mag tiegruok mar mbalariany. Koro wacho ni sani to koro gino dhi mane mbui ka rowere koro kayo kete mbui kachacha makanye michane kendo losre mapiyo piyo. Cleophas mano kiparo kata mano timre higa mokalo ne olose e mbui kachacha mowuok e mbui mobire wang' apaya e boma maduong' ma Nairobi, owuok odhi e bombe mopogre Mombasa, Kisumu, Nakuru, kuonde dute pacho kae ma nomiyo piny owacho bende koro nodhi mowuoyo tend migepe kaka notim lokruok. Cleophas tend Kenya Kwanza iwacho jatend piny Kenya William Ruto kane dhi yiero noriwo duond od bucha 12 manotere telo mabende nwaneno tok yiero kanyo ka josiasa nowuok e duond od buche mopogre nodhi moriwre kode kane paro ni weche beyo kanyo e. Je Cleophas nokobudho higni 2 kende ng'anyo nobedo kalore kaka iwacho nang'o suru makore pek mane jopiny neno ket gi godo singo ma ok chopi. Cleophas mago duto nomiyo koro nowacho nang'o romo koro ne gidhiwuok gidhi e ng'anyo mana kaka iwacho no Cleophas kapok owuok kanyo iwacho ni doho bende koro nitiere kaka koro seketo weche bedo makare kalure kod weche mag ng'anyo. Doho kendo no ng'ado nang'o en ratiro mar oganda mano king'iyo pend chik 37 mar ng'anyo kanyo e. Koro iwacho ni kata ka doho osebedo komiyo jopiny teko makamano tiwacho nang'o piny owacho obila to bende ok luw chik makamano mabende kineno kaka girakre kod jopiny wacho ni gitiyo kod teko modhuro kanyo e. Koro teko modhuro no bende mido ka kata riwruok mar okinde wacho nang'o koro
gila seche ni kabet obilo nego be ni rwako nanga mayango gi tiyo bedo kod tag koro wacho ni kalure kod ng'eto madose bedo ga ido ka koro obila rwako le praya ka gi pondo gode kind jo ng'anyo makoro yango gi tek makoro kati yudo ka jo ng'anyo ko chiel risasi ko temne gi kama koro fwenyo gi bedo matek mago koro weche mo wantiere godo ka Cleophas kama nyakoro mo joma no kantie ite mar adek kanyo ang'wa sudi nyime kendo ranga ne ite mar ang'wen ka ng'iso mo ibedo kod ng'eyo ni ere kaka sirikand Kenya Kwanza mane oganda ni gigeno olokore bedo kod kwet mathoth ahinya kirango weche mag ng'anyo mapacho ka wadhi ite mar abich nyakoro mo gejwang kama ndi kar kanyo Sigand Kasmuel mana ma chuok ahinya mano mako ure mabende nitiere kar kanyo kawacho ni kowuok kuom ng'ama ne jenzi ohero nyaka kama koro nitie jok mokla kata nene kata jogo mawacho ni en andhoga sigana mar Kasmuel ni chal gi mantiere nyim gazet mar The Standard bende ka ng'irange ondike kar kanyo ni betrayers of Gen Z mano mantiere kar kanyo achiel kachiel to Kasmuel kopenji ni konwa nin ng'a e gazet mar Nation ka olero kar kanyo an gik mathoth ahinya owacho kar kanyo ni I am many things ajago piano ajawer ajathum bende asebedo nyaka japuonj to bende oloso nyaka sude but sani owacho ni ji ong'e mathoth kalure ni en jatelo en achiel kuom jotelo mag rowere e duond bura mar ODM mano bade mar ODM Youth League mabende owacho kanyo ni e kama sani entiere mano kaka uganda moko bedo kae ka ong'e mano dwe mara picha moket kar kanyo en mane entiere nyasi mar ODM mano tarik 28 kane gintiere Funyula Busia County Kasmuel nen ng'ama ne ji ong'eyo kod ka ji donje ng'anyo pich mineno mag ng'anyo nyakoro mo gejwang kinene kogoe ka en gi sut te mana ng'ama ler mane ng'anyo to ting'o auja oloso to ting'o chupa mano mariro malongo wang' kata tiagas moseti godo to wuoyo to kiwinjo duonde en ng'ama nigi duol moro manyawacho ni adieri kiwinjo to en mara ng'ama kwedo sirkal e okang' moro mamalo tinende duol ni pogre iwacho nang'o Cleophas ne ng'anyo mane dhi ng'anyo kod sut mana kaka iwacho ne en gi duol makowuoyo to ji winjo ne en gi duol makowuoyo kind jo ng'anyo Cleophas to jo ng'anyo ne nyalo winjo machokre bute kendo kanyo malwenya kanyo Cleophas mabende kineno kata pichni mane wuok kanyo iyudo ka ne en ja ng'anyo no mabende koro nobiro mong'ere ma iwacho ni obila ka nobayo iro mikebe mar iro malungo wang' cha nodhi momako koting'e lwete ka kendo koro wuoyo matek ahinya kodwaro ratiro mar oganda Cleophas kanyo mabende koro ng'ama nitie bute ne paro nang'o ni koso kae madhi chopo mar ngima mar ng'ani chopo e giko koro iwacho ni Kasmuel nochopo makoro obedo nyim jopiny mamae nokelo lokruok mare iwacho ni gino oloso ne apaya manyien makoro chopo gode wang' jopiny makoro ng'ere Cleophas nikech nochako ng'anyo mapiny matin mabende nokong'ere koro kanyo mawacho na Cleophas kitimo gimoro kata kidhi e ng'anyo titime mamuol yo nyayawre ni kanyo ma in bende ibed ng'ate bed dhano Kasmuel sani koro chiemo gi ruodhi kendo wuotho gi ruodhi kendo idho ndege kod ruodhi nikech en kanodhi e ng'anyo notime yo moro makare mokelo ne lokruok mane Kasmuel sani koro iwacho ni en andhoga nikech rowere ne paro niya nonyalo bedo kori to wacho nang'o gini bende time yo moro kata kimanyo ratiro tinyalo dhi manye kata kintie kibede mesa kod ruodhi kamano nyakoro mo jawa malo kanyo deke kanyo ni withdrawal kata wuok oko Kasmuel owacho ni oonge e chenro mar ng'anyo moro amora pacho kae to bende ok en e kuku mano maloso kata machano ng'anyo moro amora sani entiere no picha moro kanyo kane oketo e mbui mage chal ka gima entiere pinyno mar Amerika e weche mamoko mabende obedo kanyo koluwo weche mag jiwo demokrasia mane kuonde ma entiere kacha achiel kachiel ang'eni weche thoth mantiere kar ka odhi ite mar auchiel nyakoro mo gejwang' kaeto bang'e ne ang'wa dhi mapiyo ahinya sikunde loro midterm ochopo juma madonje ni nitie ote moro manayudo kawuok kuom osiepa moro ka wacho ni sikunde nodhi e midterm juma mokalo juma ni polling stations ema dhi after bende apenjra ni polling stations gito gin mage kata kamano kona ni sikunde mago magarambe
Magarambe ema koro dhi after mkawuono. Ochakre nitie moko mane chako nyoro, nitie mano ter dala, kata kamano ging'anyo nitie mano segolo jogi mondo mi oduog pacho. Sigana mantiere karka kiwacho ni capitation pod en achiedh nade maduong' omera michwalo karka. Sikune nyagolo ji chon mondo dhi after mikech gionge chiemo magina kedo go nyithindo gi school. Cleophas mana kaka iwacho ni skunda omera wan mane wantie skunda ipodi dhi skul tineno ka joboding kadho koting'o bag in giseloro chon gidonjo omera. En wacho to karutu untie skul bane Cleophas. Koro wacho kanyo nang'o nyithindo gidhi yweyo kuom ndalo 5 mano kochakre tarik 25 kanyo to seche ma koro gidhi e yweyo machuok mar ndalo 5 ni Cleophas wacho ni jotend skunde bende koro dhi e romo magi timoga higa ka higa Mombasa kucho magiwacho kanyo ni jotend skunde mar ewo 9,000 koro dhi bedo kod romo Mombasa kucho ma thor wach en ng'ango rwako skul mar senior ma bende wang'eyo ni gilak sechegi jo puonjre mag grade 9 mano maromo chiegni milion 1.2 sani koro yiero skunde kaachiel kod subjects magidhi timo kanyo mano thuolo magintiere godo. Cleophas wacho ni bang'e no kwa giseduogo kendo gidhi somo kuom jumbe 3 baso gitimo penj to giloro. Ka giseloro Cleophas mar jumbe 3 wabro dhi e tam mar 3 tam modich anya kanyo mitime penj mopogore wan kod penj mar Kenya secondary school, wan kod penj mar KCSE, wan kod mano mar KIPSEA kod mopogore kanyo mibro timago penj madongo kanyo Cleophas. Koro wacho ni en tam odich, tam machuok to dich itimo penj kanyo makoro ng'ato ka ng'ato chuo gino mane okayo Cleophas. Mago weche mag somo. Nakora mjonge weche mag somo kiwuok kar kanyo ng'i som ite ma iye kar ka ite mar 7 no asekale ite mar 8 nyakora mojwang tiere ywaruok ewi mwandu mano we kod jatend piny Kenya machon Mwai Kibaki owacho ni omenda mano maromo kata milion 50 makoro sani ibedo kaka irango iwinjo ni jok mantiere kata madhi bedo kagolo neno margi mano e weche mag kao mwandu kata bedo kod mwandu en jaod bura mano machon mabende nitiere kaka jaod bura machon ma Odhaya mano Mary Wambui mabende en achiel kuom ji 14 nyara mosenindo Mwai Kibaki Judith Wanjiku Kibaki wacho ni mwandu mantiere kaka manyabedo ni penjo mathoth nitiere wiye en mwandu maromo milion 50 mano mapie wiye kawa sudo Kizito. Cleophas nitiere kanyo jago mano mako bura maen Jacob Ochola kaachiel kod nyadende mong'ere kod JNL makoro dwaro mar mondo mi jaod bura ma chon misewacho no mar mondo mi koro luong mondo mi ochiw neno ni neno no dhi konyo mar yango gi ni Ochola kaachiel kod nyadendi no ni gin nyithi Kibaki ma gin bende onego bed ni giyudo pok mar mwandu Kibaki mano jatend piny Kenya mane osewewa kanyo Cleophas. Koro ji kanyo tie 14 monego bed ni chopo e do mar mondo mi okony yudo adier ni to jok momako bura gi bende ni kod ratiro mar yudo mwandu Kibaki ka giwacho ni gin nyithi Kibaki kanyo koro mano wach mantiere do mwarito bro neno to bro chopo kure Cleophas ma bende wacho ni nonro mar kaka no thiedhe ngima mare ni bende poko ng'ad kod do ma mano duto bro konyo e bura madhi nyime ni Cleophas. Nakoro mojako kanyo ite mar 10 sigana machielo ka nitiere jopecho makoro chopo to jopecho gi gin jo EACC jomuchune kedo kod mibadhi kod mandul machune kedo kod mibadhi pacho ka EACC koro chopo kama gidhi bedo ka gipeyo kendo gidhi kao mwandu mano mar gavana machon mano ma Migori Okoth Obado kaachiel kod ka jatich county ma Nairobi kae machon sigande ka kod Steve Otieno mabende nitiere kar ka ko wacho ni en mwandu maromo milion 428 ma mwandu mar Okoth Obado kaachiel kod ka jatich machon e county ma Nairobi ni maluongo ka ni Stephen Osiro ma en wach mabedo kae luwo ahinya weche mag mibadhi mabende giwacho ni en moko manoko yudi e yo moro manikare mabende wacho ni ma en yo mano mar chiwo kum kata chwat ne joko moyude chiro mar mibadhi. Cleophas nya paro kacha governor machon ma Migori Obado nodonjo winjruok kod duol ma kedo kod mibadhi mar mondo mi mwanduge moko koro ne okaw mondo mi odwok ne piny owacho kanyo ma wach mantie kata sigana mantie ka en ni koro mwandu Okoth Obado kaachiel kod mar jatiji county ma Nairobi mano Stephen Osiro koro nyundo mar jopecho no dhi lwar kuomgi koro kanyo selandi mang'ano mantie kod siso mar nyiewo mwandugo
koro nigi thuolo mar timo kamano. Gin mwandu mag udi mamoko iwacho ni ne Obado nonyiewo kane tiyo kod jatije miluongo ni Peter Odoyo Oluoch Kagwa, ma mwandu giwacho ni gin ute moko mayudre kar jot madono mano Greenspan kachacha. Moko bende iwacho ni yudre boma ma Kisumu kod moko mopogore opogore kanyo e Cleophas. Mana kaka iwacho ni ma yono mar neno ni oked kod mibadhi e pacho kae. Koro wacho ni mwandu gi gin mwandu mane jotelo gi noyudo manondo gi maler ok ong'ere. Koro mano iwacho ni achiel kuom yore go mikedo kod mibadhi. Koro mwandu iduoko ne piny owacho. Oselandi nyundo koro goyo mwandu mag jotelo gi. Ng'ama ni kod siso koro dhi tera pesa ne kanyo onyiew utego. Kamano nyakoro moja winjo kanyo kama mago temre bura mosebedo kanyo ka iluwo. Iwacho ni Osiro kama oseyudo kanyo noyudo omenda maromo milion 340 mano in cash. Mano omenda ching mano yudo kar kanyo. Mano en kind Januari higa mar 2011 nyaka dwe mar 4 higa mar 2016. Mano mane ni malo ahinya kirango kata osara mano yudo dwe ka dwe mane en siling 90,000. Mano wach mantiere kar kae. Machielo bathe ka anyuola moro koro nyakoro Ramogi Jwang'o odonjo ne piny owacho mar Kenya e doho. Jal miluongo ka ni Benedict Kabiru. Benedict Kabiru en obila mane odhi Haiti bang' lweny moro mager wuok e kind jonjore ma Haiti kod jo obila ma Kenya man kucho kin mamoko. Kabiru nolal kendo pok ong'e kama nitie nyaka kawuono. Anyuola mare dwa ng'eyo ni wuodgi ni kanye. Nyaka sani nitiere jogo ma odonjnegi oting'o Attorney General ma pacho ka Dorcas Oduor, Inspector General mar obila Douglas Kanja, Interior mano jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen, kod jatend migawo mochung' ne jotend migepe duto mano jatend jotend migepe mano Musalia Mudavadi. Gin mogedi kanyo kaka respondents kata jok manigi duoko penjo makoro anyuola gi dwaro. Kizito bang' mano orang'ani Machinglo kaeto watie gazet. Cleophas Benedict Kiburi ne sigando osewuok kata chien kucho ka koro ni oyange kaka obila no manolal Haiti kuma ne gidhi rakre kod jonjore kucho. Piny mar Kenya ne pok oyangonwa wach ma kamae, to kata kamano sirikal mar Haiti noyango kendo nogoyo mos ka nooro ote ma kuyo kod lit ne familia ni makoro kalure kod ote mar sirikal mar Haiti cha. Cleophas ema penjo ne penjre ni to jago ni obila ni owito ngimane koso lala kaka koro sirikand Kenya oweyo jo Kenya mudho. Sirikal mar piny Kenya oweyo Kenya mudho ma koro adieri onge ni to obila Benedict ni kure nolal owito ngimane kosen kanye. To koro wach bende mano wach kod sirikal mar Haiti cha miwa koro weche wantie ko kariyo ma koro watemo no ni ten kanye ka koro familia mare bende kaka isewacho no koro dhi e doho mar mondo mi onyiske ni to obila margi mano tere piny Haiti odhi orakre kod jonjore ni kure. Cleophas Ramogi Jwang'o penjo maduong' ahinya man kani en kanye. E gazet kawuono nyaka Ramogi Jwang'o waneno ka Machinglo mabende odano rangi achiel kachiel kar ka kinene mano mane Machinglo ma orango. Kizito Machinglo no kawan kanyo wach marimo gi ken man kech Machinglo wang'e ogor malich ma wang' migoro kata wich migoro mane pol mar sitima manyis ni atare kikimul. Koro gimwaneno ka Cleophas wacho ni gin goons magi achach ma koro wacho ni josiasa tiyo godo nikech kineno malo kucho oket picha mar jago morwako koti to wiyo goro anguro to ndiki ni politics to kinde duto nwaneno kacha jok migoro wigi anguro gin jogo ma itudo kod siasa kanyo nwaneno ng'anyo mano timre boma ma Nairobi ka Cleophas ntiere kweth moro mane ntie kod apiko to ting'o rungu ne gintiere ka wach kod ni itiyo kod josiasa ne gigo jong'anyo ne gigo kata raia maonge ng'anyo ka gimeyo gi nyaka mwandogi ma kweth marach ma bende koro wacho ni pidho kod josiasa ma bende koro wanyiso gi nang'o gino magi pidho bro lokre mana kod gi owuon nikech gik matimre ka Cleophas wapar mana pinje makoro lwenyo ntiere dong ne gichako mana kamae josiasa wetiyo kod
kweth moko ni koro girito godo weche gi mag siasa. Nwawinjo ni moro noket kacha ni koro rito mwandu, to ne gilokre kod weg mwandu gin bende koro gimecho gi ketho. Cleophas par nyaka lo okil Ochieng nogo ma oyiech longene ma koro weche ma kamagi weche ma koch weche morochre moko nego bed ni bedo Cleophas. Erokamano ahinya. Kanyo makelo giko mar weche matimore e gazeti ka okinyi makono nyakoro moge jwang' ka isomo gazeti dhi do kanyo momori ma inyalo bedo kaka iranga go erokamano ahinya Rieko Keo Kizito nyakoro moge jwang' gazeti ma Daily Nation kod The Standard nigi weche mamit minyalo somo kar ka mondo ing'e moting'o weche mag tuke bado jo kar kae. Nyakoro moge jwang' Gor Mahia nopango parade ne polis agikadho polis odong' mana matindo polis go salute an ka kod Kennedy Ochola mano ja TM mano mar Gor Mahia Youth World Seme Magawa ni karaka kaachiel koda ka Willis Odembe Wasembo gin gi chiro moro kanyo ma famous ahinya mosiko pako no ka kinde duto entiere karaka TM machon bende ma Gor Mahia wan ka kode thuolo marango Gor Mahia Youth nyakoro mo ka wan nono gi achiel kachiel weche mag tuke e pacho ka ochal nade ndie jok modok e lum bende ango bogo okoni wago ni nyasaro kamano kugalo kodok e lum otieko namba 2 ndie jok modok e lum nyakoro moge jwang' Nairobi City Stars kachel koda Atalanta FC mathoth pod biro kar kanya koro moge jwang' nono mag weche mag tuke chako mana bang' yo makao sani kifide mabor Champions opango parade ne champs. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize this politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machigni nyakoro monga jwange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora magajong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate@viewtravel.com, call or WhatsApp 07